gi wawere kod motendo gi weche magarita wadonjo weche mag somo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo yango ni piny owacho biro chiwo kony e yor omenda kaachiel kod chiemo e sikunde manitie alwora mag ma oro jatimore mondo mi oywa kwan mag jopuonjre madhi e sikul mondo kel dwoko makare e kinde mag penj. Kuwe kaunti ma Mandera chako ayanga chenro mar chiemo mabiro konyo sikunde ma ok tin ne 500. Machogo lero ni tende biro neno ni onge omenda ma oket tenge mar chiwo kony e sikunde me alworago mabiro lal e lwet jomoko. Machogo bende osingo ni piny owacho biro riwo lwedo kod riwruoge kata biro riwo lwedo riwruoge mamoko makonyo dongruok mag neno ni sikunde mag boarding kata ma nyithindo ninde oyudo chiemo moromo. As far as teachers are concerned, we have been with the governor and the other local leaders in Mandera Teachers College, and I'm sure that it is only a question of a very short time that we will be able to experience the kind of shortage we have, but in the very near future, we should be sufficient as far as teachers are concerned, and there will be proper teaching in our schools. But I assure you that now that we will do our very best to ensure that you are running in a conducive environment for you to be able to perform well in